kaponi en remo ma gimoro ka wichore matin to koro in wanyisi. Aparo ni gima Mushimo wacho. Yes. Ka ne githicho Sonko oko, ne gin gi grounds mag thiche oko. Nikech Senate ok nyal yie mana thicho ng'ato ka onge makosa. Ne gin kod grounds. Sani be, ne members ne kod paro. Ni kane wachako i assembly ma Nairobi, gik moko ne dhi maber. Basari jonyuol ne yude wang' sa. Nitie projects madhi wards ward ka ward through MCS. Iyudo ni project go joma dwaro tich obiro otenda. Uchako tich otiyo. Pesa wakali parliament nonego bedni ichule bang' tieko tich. Yes. Kar musa chudo oko chul gite. Moko chulo, moko ok chul. Amira nyisi mayot. Asakala budget adek nyaka yera ya assembly. Budget adek. Asettle project through my ward office Marama ward. Adek. Moko ngagero bridge. Adhi agero barabara machielo Moyali ndogo. Onego achak gero barabara machielo Sura studio. Ma contractor osekawo nyaka barua. To ok onyal chako tich nikech pok ochule. Tich mokwongo ma 2022 nyaka sani pok ochul. 2022, 2023. 23, 24 be pok ochul. 24, 25. Unego ben chako tich sani pok ochako tich nikech ok onyal tiyo to pok ochule. Jopiny ywak. Ka Gavana nochako ne nitie yien e osiptendegi. Sani kidhi hospital kata syringe diadhi kata pumwani won diadhi kata wan gi jakom mar committee mar health obo duoko abacho gi we accuse obo duoko mondo duoki sani kidhi Bangati kata syringe ma onge kidhi Bangati yien onge kidhi Bangati prosha masha ma beni chulo hospitandegi mondo gigi otim uti jatuo chiedho samoro yien mantie matin go ok ochudi nyiso ni ok wati kaka dwarre. Japiny biri ori ywak ni an gi jatuo ka chata pok ochiedhe idogo e transfer itere kanye. Machielo wan go offices e ward mwantie ma staffs magwa tiye. Ka in go office ma jogi tiye to ko chule. Ma landlord loro dho ot idhi kanye. Mago gin wich kot mwaneno kuonde gi duto. Nitie project ma Gavana wuon be timo in Nairobi kae e ward gi. Capital projects. For example, Latigi ward Mara, penje Gavana kan tie kata project achiel mose kelo Lindi ward. Achiel kende kata magero od gwen onge. Magi kama members yuago. Machielo Mheshimiwa Morris wacho kae. Some of the budget making process, some also budget mar county. Wawacho ni pesa mar gero barabara mabasari Kech budget marwa duong nchi wakala budget ma over 42 billion. Actually wangine kede ni 44 billion. 44. Yeah, 44 billion. To Governor when watching one collection mawangi ni timo lo Governor stay around 12.5 billion. 13 billion. Inje. Pesa kikosa landa giti mango. Kuchano beni lando gi to waneno gi. Okay. Acho gini pile. Ni nongoka Wow go budget mar 44 billion. To onego chok around 20 billion. To wacho go 12.5 billion. One gi deficit mar 7.5. State ama serikali maduong onego miwa 20 billion. Timi a quarter ka quarter ama 22 billion. Pesa gibiro quarter ka quarter to samoro gibiro kaka koro sani. Inoko biro daka mugik. Mimi go to kiel tikode chaki duoke e treasury okony emi wayuak ni Governor nyako ti kodwa mondo wa push agenda maja piny mokwongo mondo development mowuogi ochop nja piny kana timo tije loso barabara ang'ama sidi chule higa mokwongo mar ariyo mar adek to moko ni chulo moko kichul
Magi ma ji ywago. Ada penjo moro ka ni samoro ng'ato nyalo neno kata gavana wuon nyalo neno ni MCS dwago chumbo